rito pesgi ka ji nyalo timo cooperative. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti no okete tim chikgo matayo weche mag lokruok mag kor lwasi mong'ere kaka County Climate Change Act 2021 mendi mondo kel yot e kedo kod weche lokruok mar kor lwasi e kaunti no. Kane giwuoyo rome ma bende nolosi kod riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation Program, gidwaro mondo piny owacho ma kaunti ma Migori ochung committees mong'ere kaka Ward Climate Change e wards 40 duto mondo chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi odhi makare. Bende gidwaro mondo kaunti ma Migori oting' malo chenro mar puonjo oganda kotenore kod lokruok mar kor lwasi. Wakwayo ni mondo sirikal mari jaduong' Ochilo mondo mi fast track formation mar World Climate Change los mar county mondo mi gik machenro ma in godo e weche mag Aluora, e weche mag Aluora to gi weche mamoko odhi makare. Migori government need to react very promptly to ensure that they pass that regulation and put it in place so that they can access these funds, because it's a fund that will help the communities and also upscale the climate change action within the Just want to urge the county to ensure that we have established at least education or innovation centers so that our youths can have